jadolo nwa winjo kaka ne jadolo wadu kenda ng'eni maka en moko kuom jotelo maka nitiere kanisa owacho ni nuiko jakristo mathiring'enye jakristo mar adier e kinde ma josiasa nitiere pap oganda wa thothgi nitiere kod paro moro ni ok gin joma kare kendo ng'e iwinjo ka ndalo magigore campaign to jomoko luongo nyaka jowetegi gi nyinge moko ma ok ber achiel kuom gin moko ni winjo kama ok umjisa kata mano uwo maber kawuono gibedo ka ok gi ket picha maber ahinya e wi josiasa kar jasiasa nyalo bedo jakristo mathiring'enye kama to jopiny tim keto imiyo picha mopogore. Lydia, kaachiel gi nyikwa Ramogi duto mawinjo kawuono, gima onego wang'e en ni bedo jakristo ok en gima ondiki kata oyier ni oganda moko ema nyalo bedo, to ni nitie jomoko mothegi ma ok nyal bedo. Bedo jakristo en yiero ma ng'ato owuon yiero kende owuon, tae obedo kod tudruok mare gi Nyasaye to wuotho gi Nyasaye. Ok owach ni jofwambo ok nyal bedo kata okinde ok nyal bedo kata josiasa ok nyal bedo. Gima timore en ni samoro ji neno ni tim moluwore kod siasa samoro chido ma ng'ato wuoro ni to ere kaka jasiasa nyalo rito bedo jakristo, nikech nitie weche machalo kaka miriambo, weche mibadhi, samoro chopo kata mana weche mag nek, gik magalagala ma kamago. Aparo ni mano en neno moko nego anego wach mar bedo jakristo kata mar bedo jasiasa. Ang'eyo josiasa mang'eny mosiepena machiegni go, moko be walemogo kanisa mar Angele ma All Saints kani, ma jomorito weche mag adiera mawuotho kendo timo gik makare. Emomiyo amor ni Bishop wa Mabondo, Bishop Kodia, nolero kendo oyango mofuono maber kaka Raila osebedo jakristo, kaka Raila osewuotho gi kanisa, kata mana kanisa wa Anglican Diocese wa Mabondo, St. Peter's Nyamira. En jambetre kendo en jakanyo mongirore malamo kendo makonyo dongruok mar kanisa kata diocese kata mana boma koni kata mana All Saints kae. Raila en ja All Saints kaachiel gi Mama Aida. Kinde mathoth ineno ka samoro nikech ringo mag siasa gi dwaro ombulu koni kod koni gi the national demand miyo ok othor chopo dira kodira, to kinde ka kinde tibro nene gike ka timore to ochomo kanisa mar Anglican. Ineno kodwa tero otesene ka IBC kata manyokalo mar 2022 kotero otesene IBC aparo ni en dwe mar 6, actually ne en dwe mar 6 tarik 5 to rawo All Saints ma Archbishop Jackson Ole Sapite molemone mugwedhe mokete e lwet Nyasaye. Omiyo wan wang'eyo Raila kaka jakristo. And then mogik Lydia, ni ng'ano manigi ratiro mar ng'ado ne ng'at machielo bura ni ma ok jakristo makare, ma ok jakristo ma ok onego bedi, mano remo ponya chope, mano en kar Nyasaye. Omiyo ka Fred Osiep noyango ne jakristo to wago jek to wachwake to koni bwana wuoth gi Nyasaye. Ka Lydia timo komolo timo, omiyo onge tiende goro ne ng'ato ni nokori pi bed jakristo. Fred, kar ratiro kod adieri